Nyakorom Gajwanga chenro mar poko pogore okinyi makawuono akelo ni kantiere chiro ma Makina mantiere kar chungod bura mano ma Kibra. Agendi penjori ni ten pok mane ma bende adaro tang'oni okinyi makawuono. Kineno lweta Nyakorom Gajwanga ineno nitiere achiel kuom ring ma bende arwako kanyo. Gin moko kuom mwandu mago mag dusruok ma bende joma mine jathoro rwako. Nitiere onagi ma bende osebedo kaloso mwandu maket kod magi mane chiro ma Makina. Oloso rings, oloso tigo, oloso stadi e kin mwandu mamoko. Mane kit pok ma bende adaro mar mondo mi atang'ni okinyi makawuono machiegni adaro mar mondo mi adhi arom kode. Nyinge en Samuel Achayo. Kik wi wil gi nyinga Sharon Ong'ao machiegni. Nyakorom Gajwanga sebedo piny mar bilo wach gi Samuel Jal mosebedo kaloso mwandu mopogore opogore mago mag dusruok. Samuel, arwakni machiegni, ma en chenro mar poko pogore. Samuel en ng'a? Samuel en kijana ma onyuole i Nyanza, to apone Nyanza, somo Nyanza, kora wuok mondo mi bang' tieko primary school level, emomiyo na wuok kabiro piny Nairobi ka mondo achak dwaro ngimana. Koro ka nachopo Nairobi ka, ta donjo a friend of mine, osiep babwa, nokawa from dala, mondo mi abed apuonjra tich mar lwedo. Emomiyo sani an ng'ama nyalo loso gik machalo kama. Emomiyo an fundi, awach kamano. Samuel, nanyiso ni Nyakorom Gajwanga ni loso mwandu mopogore opogore mag dusruok. Kinyalo mana nyiso ni tiji en mane hie? Aloso gik madhi kod ornament, yani nyinyo mag lwedo mirwako. Koro mag gik maloso, aloso rings, aloso earring, aloso necklaces, nyaka wedding rings be aloso. Samuel, kinyalo mana tero wachien, tijni ne chako karang'o mochopo nyaka kama intiere gi sani? Tijni achako higa 2006, kamoro piny Kirinyaga Road. Kirinyaga Road kuro ne abede buo ng'ato. Koro in a short ndalo matin taduoga mane mondo achak koro mara kenda kian. Koro bedo ni bei ma town no bedo matek na matin. Adak bit kuro higni ariyo kende tabiro koro Makina ka. Koro from 2009 nyaka sani an mana Makina ka. To mar mondo mi ng'e tijni nikech aneno ka ma en tij lwedo. Dibendi ng'ato nopuonji, ng'ato nomako badi motigi koso nobedo nang'o? Nopuonja. Osebabwa moro emano owinjo katieko skul to penja option mar dhi e skul mondo chulna fee adonj kod secondary. To nobedo ne matek kowacho ni kochulna fee ma 1 year to koro modong' to biro dhi mbele mondo adhi mbele mondo chulna go. To ne kaneno ng'ama nyalo chulona to miya option mar ariyo ni koro kada ka mano tek to kada bi mondo apuonji tich. Koro na atiegra kuom ng'ato. To wuoth osebedo nade kaluwore gi kit ohala, kit pok ma intiere godo? Wuoth osebedo matek, to kosebedo matek ahinya nikech kana aok e skul to ne chunya ogombo mondo mi alok ngimana. Nikech koro skul ok adhiye, nyaka many kaka ngimana biro lokore. Mano chuno mondo mi aket chunya e gima timo. To wuoth obedo matek nikech koro ng'ama ne nyalo mako lweta kachako tich ne onge, kama ne nyalo gole pesa ne onge. Koro natiyo mana gi gima tin mana nyalo nwang'o kaw kuom ng'ama nopuonja tich. To Samuel, inyise ni Nyakorom Gajwanga mwandu ma iloso nikech an kang'iyo aneno stadi, aneno rings. Dibendi iloso mana mwandu mag mine kende to kosa kata mana joma chuo, joma wuoro iloso negi mwandu? Mostly to gin mine, thothgi gin mine, to joma chuo be aloso ne moko. Nikech wedding rings nego ji ariyo marwako to aloso negi. Nitie joma biro nyaka naloso nyaka bangles, bracelet mag lwedo mag joma chuo. Koro gibiro gi gik ma gidwa mondo los negi. Koro lakini mang'eny taloso ne joma mine to joma chuo be aloso ne moko. To nang'o miyo ni mag mine ahinya ema jathoro los? I sector mar jewelry ni mostly joma mine ema odich kod gik miloso. Ke joma chuo en onyalo bedo gi ring to kata ring achiel for full year makoloko. To ng'ama miyo to ng'eni en odhi gi fashion kendo rango kata law samoro gimodwaro rwako lawe. Koro momiyo joma mine ema nie gini ahinya thothgi. Sani waloso ane kotende gi materials ma bende itiyogo mar mondo milos mwandu mag dusruok makamagi. Akeni gin materials mage mitiyogo? Aloso gi brass, aloso gi copper, aloso gi silver,
aloso gi gold moko. To Samuel, materials gi igolo kanye? To be nyalo mana nyiswa pogruok e materials adek nikech wacho ni itiyo gi gold, itiyo gi brass, itiyo gi silver. Pogruok mantiere en ni kila ng'ato ka ng'ato dwaro gima chunye dwaro. To pogruok mar bei ma gigo be nitie. Gold beche ni malo, waluwe gi silver, to waluwe gi copper then brass. Koro ing'eni ng'ato kobiro nodwaro gold nyaka owuo kode wach mar gold. Kodwaro silver titiyo losne silver. To kodwaro brass be nyaka ilosne brass. Koro ing'eni gigi te gini kod bechgi. Ma sami loso gimoro to gino iloso gima ni kod beche. Bende kata mana kopogore gi brass, materials mopogore opogore miloso godo mwandu mag dusruok. Bende aneno kuom ranyisi kata mana ka antiere gi study ma kama. Donno ka intiere gi tigo ei. To tigo gi tigolo kanye tidoso gi godo nade? Jo material gi asos gi ka ogolo gi dukni. Nikech asebedo industry ni ma ndalo mang'eny aseng'eyo jok ma import gi, dukni ma import gi, jok ma be kelo gi, ji ajia ma kelo gi, kod jok ma be tiyo kodgi, to gikelo gi excess mwanyalo nong'o kuom gi. Koro pogruok mantiere en nengo machon cha gi nengo masani pogruok nitie. Koro ka wawuoye ranyisi mar brass. Brass kila achiel nwanyiewo siling 500 chon. Sani wanyiewo siling 2,200. Silver nwanyiewo gram achiel siling 50. Sani gram achiel wanyiewo siling 300. Koro pogruok nitie. Copper nwanyiewo kila achiel siling 400. Sani wanyiewo siling 1,800 kila achiel. Koro pogruok nitie. Gold to ng'eni gold to nyiewe tek mang'eny, nyiewe mana matin kaka gram no. To gram achiel nwanyiewo by then nwanyiewo gram achiel siling 2,100. Sani gram achiel nyiewo siling 11,000. Koro pogruok nitie bei machon nyaka sani. Ji ohero gi kala. Kaka nawacho ni ahero product ng'eny na dhi kuom mine. Koro ing'eni ka keto kala go to samoro ng'ato kawo kalure kod samoro kaka odwar mondo orwakore. Emomiya aduso gi, apogo gi, amiyo gi kala mopogore opogore mondo ng'ato kobiro to kik okos gima onyalo dwaro e kala. Mane momiya aketo gi kala go kamano. To designs bende aneno kilony, intiere koda designs mopogore opogore malombo wang'. Designs tigolo kanye? Ng'eny gima timo kanigo an magi to ng'eny gin pacha. Adesign gimoro kenda. Kata ka nene internet gimoro to ka copy ka nene ka kete ka gima ka kete kaka intiere no. Aduga abedo gi pacha mondo alose gimoro mamara ma ng'ato konene to oneno gima nyien mapok oneno. Mane momiyo ng'eny gi tijni ng'eny gima loso gin pacha. Ohala ko ohala ang'eni nitiere jogweko ma bende timo gi nikech geno mara kata mana Makina ka okin kindi ma samoro loso mwandu mag dusruok. Piem chal nade Makina bure Nairobi ka mwandu miloso gi mwandu mopogore gi? Piem to nitie. Kendo ng'eny matek kabisa. Piem nitie mang'eny nikech samoro kaka analoso gimoro ng'ato biro neno gino, okia gauge maloso go, okia time makao, okia quality maketi gino, en onena na e picha to kako neneno. Koro biro chuno ng'ano en konene e picha to odhi kete i pache, to odhi olose makong'e idea makalo go process makalo kodo mondo mi alose kod quality malose kodo. Mano piem mantie mang'eny kabisa. Samuel, kiwacho ni piem nitiere, higni go duto te ke mae ohala mitimo ma kelo ni yuto kaka inyalo konyori e ngima mari mapile. Ng'ato nyalo penjo gi dho ngere ni what makes you stand out? Ang'o ma kitiyo ko kacha momiyo ohandi ni pod ochung' kar tiende? Asebedo ka arito quality mara. Then awinjo customer idea, pach janyiewo. Ng'eny janyiewo no kisewinjo pache to basi be irito quality ni to ibiro sika. Mane gima keto an mokwongo arango quality then customer kaka customer dwaro. Mane gima ng'iyo. Koro bro miyo koro customer no kodhiyo atimo dwache quality bende nwang'o maber. Koro miyo abiro sika. Target audience magi gin ng'a? Ka penye ni odiochieng' ma kawuono kiloso mwandu, target ni kata target market mari en ng'a? Joma mine kod some organizations moko. Nikech joma mine to ng'eni kinwang'o gi to gin joma nyalo kalo matin. To joma mine go be ber nikech gin kod osiepe mang'eny. To organization tinwang'o tich matin to inyalo nwang'o tich dichiel to en mang'eny dichiel. Koro ana customer bena gina aringo kanyo. E organization moko kod joma mine. Nikech joma mine ng'eni ng'ama miyo konyiewo gimoro to nyawadgi koneno to bedo kod ich lit moro mar bendo be onwang' gino. Koro biro chuno ng'ani mondo miyawa ng'isa kama igolo gini
to mane kaka customers go abedo kod. To bende Samuel dagomba kata nyikwara mgidwang dagomba ng'eyo ni mwandu gi iuso gi kanye, to bende marketing kitimo i market yourself nade, to nikech bende ang'e nitie gi exhibitions betimo kende bende dhiye. An kaka se market asebedo Nyasaye asebedo jakora nikech asebedo ka jok matiyo ni ema osebedo kaka jok ma advertiser, nikech ng'ato kapok aneno ng'ama osetamre mondo mi okel na customer direct. Most of customer manong yudo no anongo namba ni kuom ng'ane, mane emomiyo kaka be market by then to nan kod cards to ng'eni sani kod card okuti, koro adoko atiyo kendo kod WhatsApp ema koro ka customers na kaloso gik mabeyo to akiti status na tang'eni customers na go koneno to siepegi bende kodhi status go ka yawo to oro be oneno ogine gin to osiepne be bro neno gino. Kopogore gi mano bende kinde kokadho e yor lony manyasani aneno ka ji mathoth use mbui, kendo bende nitiere gi mbui mopogore kopogore gi namba mar simu. Mbui no to ne kadonje ne kadwa dhi ahinya piyo to but sani koro nochuna mondo adhi e Instagram mondo alos Instagram mara, nikech mbui no kanyo koro tho mar biashara koking'iyo malong'o, nikech kokiketo website mari mamari to idhi kata e gik moko mayot gi to biro miyo mondo itho piyo, nikech ji biro copy to ino kibinwango hala jok man kod kaka website biro mayo hala no kapok ichopo kuomi. To kaka wacho wach website na kende bende dibed nitiere gi chenro mar loso website machiegni ni? An gi chenro mar loso website mara mondo kora bende nikech gima loso ano kalos gima neno mar ng'ata loso ai pacha. To bende piny Kenya ka nitiere kuonde minyise mwandu ma bende ong'ere gi dho ngere kaka exhibitions, akende bende yudo thuolo mar tero mwandu magi mabeyo gi mar mondo mi oganda mamoko bende ng'e. Exhibition go to nitiere to ji osebedo ka invite to athoro timo bedo atemo tugo achiel, nikech ka ng'ato en ng'ama trust ni biro dhi exhibition to anyalo miye mwandna to odhi okelona pesa kaka wawinjore to odhi ouso. Koro ing'eni gimomiyo atimo mano nikech kawe chien ka kama betie ni an kan ng'eni an ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Koro kapona achako thoro dhiyo mang'eny exhibition nan manyaka dhiyo taneno kamano adhi wito chuny tich mara. Koro afadhali mondo jok mo client maga moyie ma neno ni product ni beto okonyiewe to dhi exhibition tang'ise ne kara dhi nagi ma to mostly gidiyo to giuso gikelna obeda dagi pesa. To nengo mar Samuel rengo nade, nikech ang'eni ka iuso ne jo retail, jok ma donjo e duka ni to nyiewo, to be nitiere jok ma nyiewo gi in bulk ka ging'eny, retail gi wholesale. Nengo opogore. To ka uso wholesale ta uso bei man piny matin. Rangisi kaka earring achako an kod earring machako siling 400 nyaka siling 800 mano wholesale. To ka obiro retail earring no to ochakre siling 1,000 nyaka 1,500 kuom achiel. To koro ka wadhi kata mani kaf kaka mar lwedo ni man ga uso siling 800 wholesale to retail auso siling 1,500. Achayo dong samoro nyiswa ni en ang'o ma bende nyalo loso ni okinyi ma kawuono mondo nyikwara Mgajwang' ne kit tich lweti mitimo. Abro loso mag earring, mag study, mag it. Abro loso to process mare akawo waya. Kase ikawo waya gauge milose kodono tang'ado sizes tadole, kase dologi tadhi kodgi e machine kacha ta shape apimo sizes gigo. Then katieko pimo sizes gigo tabiro kode gas kanyo kama riwogie. Then tawang'e kanyo, kase wang'e kanyo tagole kanyo kendo akete chemical moro kacha mondo gol chilo mawang'o kod mach cha. Kase golo chilo no tatere e machine kacha ta ago sandpaper mondo bed smooth. Then adonjo e polishing mondo bed maler. Then koraka onyalo bedo product machalo kama. Koro korumo to en study maber kama. Mago process gi kan gi tigo no to tigo ni makura a design go gima loso kaka koroma ni go kan gi tigo ni to akunga tweyo tigo no chase ma kamodhi donje no tigo ni mokunga dhi anyiewe duka anyiewo gi kala mopogore koro madwa loso achako tweyo kata kachiel ni atweyo chase ni mokuongo kaso chase ni barwake modonj kanyo tadhi awang'e kacha ma wang'ne chien mare ni monindi maber madhi ago e sandpaper koro ka bi alos waya ni kendo kase loso waya ni taduoga wang'e kanyo
Kasewang'e kanyo duoga wang'one kama dhi mako earring ni, imako hukni be aloso, be en mana waya mang'ado kuom wache man go matiyogo. En waya matin, koro ok en waya maduong' kaka mapiny ni, nikech koro it ng'ato ok nyal keto waya maduong', nyaka iketi waya matin mondo odonje iteno. Koro mano kaselose batieke te, tadhi agoye mashin kucha, koda kaduogo ayueye, eka duoga afito tigoni kanyo. Tigoni aketo ka koro asetieki, makoro kaseketo tigoni kata ayueya to bedo gima koro ikre ma ng'ato nyalo rwako. Magi to gin mana designs. Magi gin mana design maloso awuon kende. Mag picha kaka Afrika ni adhi cyber tagolo photocopy mar Afrika ni. Kasegolo photocopy ni tabira bawo e gauge mar mabat madwa ng'ado no, tagolo African. Anyalo gole Afrika man kod line mar Afrika no, amanyalo gole Afrika man kod block, man kod Afrika ma block kama. Then kasegine kama tatucho taloso ne link mabro make e chain, amanyalo bedo kata earring mirwake it. Picha no nyaka dhi agole cyber, okecho kanyalo gore mug maber, kora dhi gole picha no e cyber, tabira loso kodo gima dwa loso. Kajal manoyudo tiegruok e kit tich mitimone manyaka sani kelo ni yuto. Akeni in bende iseyudo thuolo mar tiego oganda, be nitiere yawa madwaro ng'eyo tij lwedo, tij loso mwandu mag dusruok, nitiere misetiego? Jita an thuolo mar puonjo ng'at modwaro, to kata moko nitie masepuonjo. Ma kata last month, dwe mokalo, nyocha an kod nyako moro mane puonjre tich ka. Ma nyocha opuonjre tich ka nigo dweche 4, nikech ne wayiero kode gima nodwaro mondo otim. Koro dweche 4 go nopuonjre tich moseng'e tich, sani nyocha osebedo kendo customer na kendo. Makonyal loso to koro achaka kendo atimo nade, amiye odhi ouso. Koro apuonjo ji. Kata ndalo moko sirikal nogolo ne luongo ni KEPSA, ekawo nyithindo moko to ipogo ji. An ayudo interns karibu chiegni 4 kuom sirikal mana puonjogi, but kana follow up moko ne kodhi e biashara no, moko no kara de gin no na chudo ma sirikal chulo gi to koro tich ogido ok ne gine to ne timoro mana afuato ne ong'i tich kabisa. Donge sirikal ne chulo nyaka ng'ami puonjo, koro ng'eni kini chal joma ne gin girango mana msara ne gi rang tich. To but nitie moro mane obedo mariek sana ma winjo no yawo tich yor Kiambu kucha. To kama koro dhiye kanta ng'e, lakini to na winjo no tiyo tijini. Asipuonjo ji mang'eny moke lweta, kata jok matiyo kodogi ok agolo gi ka moka gi ng'i tich, an apuonjo gi ka mondo ati kodgi. To jok mantiere mabor, ere kaka ginyalo yudo mwandu gi samoro jok madwa tiegruok bende? Ka ng'at madwa mondo mi apuonje tich kata ng'ama dwa mondo oyud product na, an kod namba, an kod yore ariyo miyuda kodo. Namba na minuanga kodo en 0722629140. Iyo mar mbui minuanga kodo en samuelachayo016@gmail.com. To ni joma dwaro mondo mi apuonj kata tich, wanyalo tudre kodgi kanyo, nikech ing'eni ng'ato nyalo biro dwaro puonjre tich to odwaro specify kama odwaro, ama ng'ato dwaro mana area moro. Nitie joma dwaro full course, to tich nitie nyaka chul, nikech gik midhi ti kodo kagi inyiewogi, mago nyaka chul. Koro nyaka winjre kode to bas then anyalo puonja ng'ato tich. Ni ng'ama dwaro gik minyiewo auso achiel ama nyalo uso mang'eny, bulk auso mang'eny. Kata ka ng'ato nigi design mar gi product modano losne, onyalo oro na WhatsApp mara e namba nano ma 0722629140, then aneno, then aloso ne, then anyalo aoro nego. To kama ntiere minwang'a en Makina Market Kibira. Kiwo gi town ka mtoka namba 32 Kenya Bus, Railways namba 8 keli nyaka Makina Market. Stall mantiere i Makina ka and stall namba 409. Nikwara mga jongo seno mwandu mopogore tipo gi seneno malombo wange. Ng'at nyalo penjo ni to mwandu gi loso gi tools mage, nikech mar mondo mi dusgi ma gibed ni koro ka gin ready made, ready for the market. Tools mage mitiyogo dachayo? Tools matiyogo e loso mwandu mabeyo gi, an kod grinding machine mano mar polishing. An kod gas matimo kodo mar oweng'o kod ariwo gi kodo. An kod nyundo, an gi plies, an kod reru moro magoye kadwa pamo gimoro. An kod plies gimopogre mang'eny nitiere. An kata nyaka kod sizes, luongo size mar pimo gimoro ring ka ng'ato dwaro, mago te an kod okanigo.
an nyaka kod machine madiyo na waya igej madwa loso kod ring mar lwedo kaka machine man chien cha. Mano tools man kod mago tools matiyo kod okanego. Samuel kotieko chenro mar poko pogore dwa tieke gi wachni mogik ahinya ne rowere maneno wa jok ma samoro jaro tije lwedo, jok ma tije lwedo osekonyo, jok man gi talanta, samoro nitiere janyuol oko kacha mantiere gi nyathi mantiere gi talanta. Jip mane mademege gi wachni mogik? Wach man kod kuom siro tije lwedo ber. Kendo ng'ama nigi nyathi ok uniji nyaka som buk te. Tije lwedo ber nikech tije lwedo ni biro miyo ng'ato pache tiyo seche duto. To ni nyithindo ma jonyuol man kod nyithindo, nyathi otim gimoro mondo mi nyathi ngima mare olok kende, janyuol ok nyal loko ngima nyathine. Nyathi loko ngima mare kende. Kendo tich ng'ato nyaka kete chunye ka dwaro tich gimotimo mondo mi kata ko tije lwedo ber nikech tije lwedo en gima nyalo yawo pach ng'ato, nyalo miyo ng'ato ng'ere mang'eny, nyalo miyo ng'ato dhi mabor. Samuel, mwandu miloso ber, akeni dayier mana otama kata mana ma dayier nikech gibecho na te. Gin mwandu ma bende iloso, iwacho ni moko bende ikowo loka, moko bende en chiro ma pacho ka, to kawi thuolo bende matin donge. Kata kamano an agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo odiochieng' ma kawuono. Nyikwa Gajwang' oseneno tiego mopogore opogore miloso. Nitiere stadi Nyakwa Gajwang', nitiere iwacho ni rings. Aparo ni an mang'eny olombo wang'a Nyakwa Gajwang'. Kende dakaw mane mar mondo mi apimni, mar mondo mi net kit tich ma bende Samuel loso. Men achiel kuom rings ma bende oloso, mathoth omako wang'a Nyakwa Gajwang'. Kawuono tino ng'wonna. Tego bende nitiere mopogore opogore ma bende olombo wang'. Magin moko kuom mwandu ma bende Samuel loso Makina ka, mano buore Nairobi. Designs moro amora bed ni nitiere gi design mane iywane mana tol mar mondo mi olosni, oloso gi silver, brass, gold, moro amora ma bende idwaro. Gino mara ni yudo chenro kata mana yudo puonj achiel ariyo adek ma be nyalo kawo kuom chenro marwa odiochieng' ma kawuono e chenro mar poko pogore, chenro mar loso gige mwandu kata gige dusruok. Ineno kanyo kaka magi bende oduso lweta kanyo. Orituru masani wanere kendo e kit pok mopogore. Nyinga Sharon Ong'ao.